Mombasa mano Joja oko bro bedo ka chopo kuro achiel kachiel mar mondo mi ong'e ane ni to nyaka sani gin ikruoge mage moseketi mano motelo ne yawo showground ma Mombasa odiochieng' makiny. Bende bobedo konyiso ane seche moko showground makamano oyiene jomage mar mondo mi otera mwandu gi mopogore opogore mag nyisruok e kinde ma ibobed ka iyawo show ma Mombasa odiochieng' makinya. Koke kaunti ma Mombasa nyakwana Mugia Jwang' wach machielo mabende waluonu e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono mano jaod bura ma kaunti ma Homa Bay kata women rep ma kaunti ma Homa Bay mano Joyce Bensuda Osogo odiochieng' ma kawuono bro bedo ka ochopo mano e kar tiegruok mar Rangwe Technical Training Institute kata Rangwe TTI mayudore kaunti ma Homa Bay mar mondo mi ochiw kompyuta mar konyo e bero kata ting'o wechego mag somo ahinya to mago mag lony manyasani e kind rowere manitiere kar tiegruok mar Rangwe TTI. Wang'eni kuonde tiegruok mago mag Technical Training Institution thothne gin kuondego mag jopuonjre kata rowere puonjore mana tijego mag lwedo. Kata kamano koternegi kompyuta kanyo to kompyuta makamago biro konyogi e ng'eyo weche mag lony manyasani kendo ginyalo tiyo kod lony manyasani e manyo tije mopogore opogore maginyalo timo ahinya mago mitimo e yor mbui kendo bro bedo ka ting'o malo lony margi mano mar bedo kod lony manyasani. E kinde limbe makamano mano migawo mochung'ne weche mag somo e kaunti ma Homa Bay bende biro bedo ka oteno mano women rep kata jaod bura ma kaunti ma Homa Bay e kinde makoro dhi pogo mago computers e kar tiegruok mano Rangwe TTI mayudore kaunti ma Homa Bay. Kopogore kod mano wach machielo mabende waluono odiochieng' ma kawuono e kaunti mano ma Migori mano tudore kod yawo kuonde mag thieth ma e higni mokalo chien ne gin moko kuom kuondego mag thieth mano sechak losi mar mondo mi oyawgi mondo jotuo odhi kuro. Kata kamano chenro mar yawgi kata mar loso guno chung' kuom thuolo mar higni malacha. Kata kamano odiochieng' ma kawuono nitiere kuonde mag thieth mago maderom 4 kama e kaunti ma Migori mibobed ka iyawo odiochieng' ma kawuono mar mondo mi okony jopiny e yudo thieth machiegni kodgi. Kaluwore ni jopiny moko kata jodak moko e kaunti ma Migori osebedo ka ywak ni giwuotho ondamo mabor eka giyuda services kata chenro mag thieth. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jafwambo maro e kaunti mano ma Migori Jojoma biro bedo ka luonwa chenro mar yawo kuonde mag thieth ma kuom higni malacha kata higni mang'eny nosebedo kolor kata nobedo kolorgi kaluwore ne pok notiek losgi achiel kachiel. Kopogore kod mano wach machielo mabende pod waluono e kaunti mano ma Siaya odiochieng' ma kawuono mano tudore kod chenro mar kuoyo yadh suna mabiro bedo ka chakore odiochieng' ma kawuono e kaunti mano ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Ka bende chenro makamano ibiro bed ka itimo mano e tudruok kod tend kaunti ma Siaya kaachiel kod marafiki wa maendeleo. Ka chenro makamano mana kaka senyisi ni biro bedo ka chakore odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 4 dwe mar 9 mano ma higani. Ka bende ibiro bed ka itime achiel kachiel mano e gwengego kata launching mare biro bedo ka timore mano Lower Kagwa mayudore West Uyoma Ward mano e kar chung' od bura mar Arieda mano Lower Kagwa mayudore West Uyoma Ward mane kar chung' od bura mar Arieda. Kanyo e kama bende dhi sidhe ayanga chenro mar kuoyo yadh suna e kor gwenge mano e kaunti ma Siaya. Ng'eni chenro makamano en mano mar ting'o malo kedo kod landruok mar tuo mar malaria. Wang'eni tuo mar malaria thothne en tuono ma thoro hinyo ahinya mine mapek kaachiel kod nyithindo manitiere e bwo higni 5. Mane momiyo kaunti ma Siaya oneno ni en chenro maber mar mondo mi okonya e duoko piny landruok mar tuo mar malaria inya te gwengego mag Luo Nyanza. Nyakwana Mugia Jwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo. Kata kamano nitiere weche mamoko mapodi waluonu moko kuom gi ok ineno gi e chal mar fwambo. Kata kamano ibobedo kineno gi e weche wa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani bang'e tabro bedo kaduogo kod twak mar ariyo e chenro mar mbako romo. Ka mbako romo antiere kae kod jod bura kaachiel kod janon
mar weche mag siasa. Mar mondo mi wane ni omenda mano mar NGCDF osebed kitiyo kode yo manade, osebed kitiyo kode arieta, koso osebed kitiyo kode yo machalo nade. Maneno ni omenda go ma oketenge ne weche go mag dongruok, mago moketenge ne weche go mag basari, bende gisebedo ka giluar e lwet jogo moyangi, kose nitiere kaka iyakogi. Mane mbaka mabobedo kagoyo, mbaka makamano bendo wabobedo ka wachualo nyake counties magwa, kaluone ni reporters magwa biro bedo ka tudore kodi mar mondo mi in bende imiwa pachi kotudore kod omenda no mano mar NGCDF. Omiyo yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani, bang'e tabiro bedo ka duogo kod twak. Kik idhi mabor. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. 00130. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kowech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. Kiyun cheptang'ung nemingin asimakiker. Mamachin inye. Mamache harusin. Ako mamache kaingwang ine. Kaiker, aibun kakokachi wering'ung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. On today's episode of Champions of Change, we visit Jenge makers as they show us how they collect, sort, and turn this waste into construction material. So we make building products made out of recycled plastic. For the plastics, we use HDP plastic, LDP plastic. So you have to be specific. Yes, there are specific plastics that we use. These are the heavy plastics. Okay. Not like the PET plastics that are like the bottled water, that are PET. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulize. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Eka ing'iyo yiende kata waya gi
to ibiro yudo ni yiende gi ni e nafas mar mita 3 kendo wayano okete gi malo mondo ka olemo oselak to yud kaka onyalo ringo malo kae to lier koa piny. Lwasi ma chieng' nitie gi koth ma ok ng'eny ahinya, anyalo wacho ni hot and wet, onyalo timo maber kabisa. Olemo ni golo maua seche te, koro sa ka sa ka golo maua seche te no, en olemo ma inyalo pon bende seche te, oonge gi sa moro ni koro ndalo moko entie ndalo moko onge. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Teacher Beach kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Ukange gimoro tawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wuonda kae. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasiche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo tona joma richo ka? An awinjo kan giwich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo temo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV.
Nyakwara Mugejo ng'anyisi ni bang'a thuolo machuok tabo bedo ka bedo piny mar mondo mi koro wago mbaka e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Mbaka mwago e studio ka e mbaka mabende wabo bedo ka wachuolo ni nyaka e kor gweng' kama intiere mar mondo mi in bendi miwa pacha inya nyako tudore kod omenda mano mar NGCDF. Thuon wach mwatwake okinyi makawuono en ni tiyo arietha gi omenda no mar NGCDF. Nyalo bedo ni tiyo kode arietha kosi tiyo kode yo makare mar mondo mi ochwalo weche mag dongruok kaachiel kod jiwo somo e kuonde chung' od bura mopogore opogore mwantiere godo e pachoka. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugejo antiere kod welo adek e studio kae mago yawuota onagi adek mantiere godo e studio kae. Antiere kod jaod bura mano Makibra Mheshimiwa Peter Orero, jaod bura Masuna West mano Mheshimiwa Peter Masara kaachiel kod Meshak Odede ma en janon weche mag siasa. Wadagoyo mbaka mar mondo mi wawinja nene to omenda ne mano mar NGCDF itiyo kod arietha kose itiyo kode kaka oyange kaluore koda chike mapacho kae maonge dewo wanga kendo mar neno ni kuonde chung' od bura duto mayudore pachoka mano karomre mar ge 290 giduto omenda makamano kelo dongruok ma ok ni pesa makamago ahinya to mago monego bed ni dhine dongruok bende gi dhine dongruok adiera to mago monego bed ni dhine chwalo bursaries bende gi chwalo bursaries mag adiera kose gin mana moko kuom projects kata chenro michako to moko kuom gichung' to onge ng'at mora mora maluwo ndache to bende jopenya bende gintiere kod duola maginyalo penjo ahinya to ne jaod bura margi mar mondo mi onyisgi ane adiera ewi kaka osebedo kotiyo kod omenda no mano mar NGCDF. Yena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio kinyi makawuono chak kod Meshak Odede oyawre chiew nado kinyi makawuono. Oyawre Joyce achiew maber. Machieg network. Erokamano. Mheshimiwa Peter Masara jaod bura Masuna West chiew nado kinyi makawuono. Podane buong'ono. Omiyo agone Nyasaye erokamano. Machieg network. Mheshimiwa Peter Orero kawuono an gi Peter Rea. Machieg network kinyi makawuono chiew nade. Ng'en nying mar Peter no en gima mago ne jopuonjre Yesu. Achiew maber. Achiew maber. Kendo arwako agoero kamano kuom luongo kawuono mondo watwak e wach mar NGCDF. Machiegni udute twak okinyi makawuono. Nyakwara Mugejo in bende kamoro amora ma intiere yena mar mondo mi arwaki e twak mar okinyi makawuono. Kinyalo chwalonwa ote penjo paro mora mora kokale nambawa mar ote machuok 236000 mbui maro mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ chak kodi Meshak Odede in wanyalo wacho ni okin jaod bura nikech ang'e ni kanga chako kod Masara kata Orero to giduto gibo bedo kage pakore kaka gisetiyo kod omenda no mar NGCDF. Achak kodi Meshak Odede. Koso wache diere. En pakruok kata kamano ang'e ni jopiny biro bedo ka chwalo ote mage mar mondo mi koro wachane adiera osetiyo makare kosetiyo kod arietha. Meshak Odede ang'e ni wuok e kaunti ma Migori. NGCDF Migori ko nitiyo kod arietha kosetiyo kod yo makare. Erokamano Joyce. Wach no ken wach minyalo wach kata inyalo ng'ad dichiel ni NGCDF tiyo marach kata NGCDF tiyo maber nikech mana kaka ichako gi opening statement ni kiwacho ni wan gi kuonde od bura maromo 290. Omiyo jogi te ok inyal bundle kanyakla miwach ni ing'ado bura achiel ni NGCDF tiyo marach kata tiyo maber. Inyalo yudo ka constituency moko nitie ma for sure tiyo maber. Bende inyalo yudo ni constituencies moko nitie Kenya ma samoro ok tiyo maber ahinya. To gima jopiny bende onego understand ni audits kaka timore samoro nitie gima dho ngere giluongo ni audit queries. Ok ni pesa olal, en mana ni jal matimo nonro mar kaka pesa tiyo ok oyudo answer duoko mar penjo mopenjo kuom omenda moro. Samoro ok nyis ni pesa no lal, nyiso ni samoro jok manie ofisno ne pok obedo gi documents go ready e sami penjo no omiyo ne ok gichiwo ranyisi kata evidence mar kaka pesa no tiyo. To en kowuok to nyalo wacho ni e ripoda nitie audit query kama pok ayudo duoko mar omenda makama kako tiyo to gi makama. Japiny biro kawe gi kanyo to wacho ni pesa osetimre nade, pesa oselal CDF ma constituency makama. So mago gik monego wa factor in te sama wawacho kaka pesa tiyo ka wanono nonro matut ka pesa tiyo arietha kata ok tiyo arietha. Nikech ka wadhi matut mwayudo ni
audit query ka magi ma nopenji to otamore duoko tamore kata evidence kata ranyisi otamore yudore kabisa mar kaka pesano notiyo to koro wanyalo ng'ado bura ni pesani nikech otamo jogi duoko pesani nolal kata pesani ne ok olal entie but maduong' e penjoni to en ni ok wanyal ng'ado bura mar 290 constituencies dichiel ni otiyo marach kata otiyo maber moro ka moro ibiro mana ng'i koluwore gi report mar Auditor General kane Auditor General odhi Kibra report mane ma gimiyowa to evidence mage ma gin go kuom pes manotiyo kata ma ok otiyo ka gidhi Suna West ka jaduong' Masara nyaka ng'iya Suna West ok inyal kata riwo Kibra gi Suna West miwach niya magi otiyo maricho kata magi otiyo maber moro ka moro nyaka bed gi nonro ne independently. Erokamano. Adwa keto waka Mheshimiwa Masara nyaka sani nyalo nyiswa ni iseyudo mendano mano mar NGCDF maromo nade isebedo kitiyo kode e yo machalo nade kalone nitiere report ma bende Auditor General nogolo mano kotudore koda kar chung od bura ma Suna West. Erokamano Joyce, mokwongo adwa gone Nyasaye erokamano okinyi ma jaberni kech oyiena mabiro e studio ka mondo ayud awuo gi ogandawa. Jomoko nyonindo nyoro to ok gichiew kawuono gokinyi, jomoko be nochiew to giyudore e osiptende kata kuonde ma ok ne gipango dhiye. To anto en gracious enough omiyo napango nabiro kata chopo. Noyiera higa mar 2017 kaka mjumbe ma Suna West. Tadwa wacho kendo an gadiera ni pesa ma waseyudo nochakore matin. Higa mokwongo pan wayudo $130,000 ochorore kamano masani koro nwayudo $150,000 e higa ka higa. Tadwa wacho ni pesa ni katimo assessment mara an awuon kech ng'ato nego chak nigi self introspection itimo assessment mari wasetiyo kode maber. Ang'o miya wacho ma first election noyiera as an independent member of parliament kendo the contest ne pek kabisa ma the difference kura ne kura 2,000 kende to kochopo 2022 to pogruok na mana gi ng'ama ne wachungo seche ka ne kura 12,000 kendo ne gichak giduoka. Ing'eni yiero mokwongo inyalo yiere kaka koro orero inya yiere kibahati to kiduogo to mana is a confirmation ni kare jogi noyieri. Omiyo an agone jo Suna West erokamano to Joyce asetiyo maber wasetiyo maber gi pesa Suna West e weche mag security. Wasegero police station miluongo ni police station 4 e divisions 4 ma wango. Wasegero ute dio offices mag dio ka poko yiera Suna West ne district achiel to gi division achiel. Sama donjo no wapoge mobedo divisions 4. Wasegero divisional headquarters go te. Wasegero kuonde miluongo ni police post kamoro ni Godo Kwer, Giribe, Kopanga, wagero moro kamiluongo ni Ragana to gi Anti-Stock wagero kamiluongo ni Ngochone. Kiwe mano offices mag chief ga assistant chief onyiew ne gilope moger within my constituency to moloyo ahinya e weche mag somo. Nyaka ne yiera nyaka sani asechako skunde 27 bich kuomgi 6 gin secondary schools 21 gin primary school. The latest one en manyo chak higani mwa register ma jopuonjo osedonje achako secondary schools ariyo. Achiel iluongo ni Maweni Girls to achiel iluongo ni Giribe Mix Secondary School. To primary iluongo ni Marindi Primary School kama wanyiewe ilo $1,300,000 gi pesa CDF. Then wasegero classes ariyo to wasegero cho to waketo pi. Then school machielo en Manya Primary School kama wanyiewe ilo 1.2 million wagero classes ariyo wagero chope waketo tangi mar pi. Machielo igani kende school miluongo ni Ombodago lo community no chiwo wagero classrooms ariyo gi chope. Machielo en Omwomore Primary lo community ochiwo wagero classes ariyo gi chope. Then mogik ten Peter Masara Primary School ma wasegero classrooms ariyo kendo chope be wagero gin registered jopuonj sirkal oseore jopuonj kendo dhi mbele. The same to Maweni Girls kama lo community ochiwo wasegero classrooms ariyo wagero chope kendo sani wadhi gero laboratory. Giribe bende secondary lo ne mar community to wagero 2 classroom to gi chope gi tangi mar pi laboratory wadhi gero this year. Apart from mano adwa wacho ni CDF osipuonjo nyithi Suna mang'eny kapok no yiera
king'iyo nyithindo manosetimo secondary e Suna West ne tin sana, to man jo colleges ne tin ahinya. To chakre sechego nyaka sani, Joyce aparo ni no cover function na manotimore dwe mar 4 ma iluongo ni education stakeholders meeting matimoga annually. Ma wakaogo stock of gik mwatimo, achievements wa, to gi maybe gaps mane wango, to wapurogo ni way forward en mane, ang'o modwa dhi timo mbele. Nyithindo mane wakwongo sponsor CDF, and CDF Masuna West, pesa mathin wachulo ne nyathi e basari en siling 10,000. Nyo wachulo siling 10,000 nikech day school ne en 9,000 pesa moro mar feeding cha. Then ne wayudo ni samoro isechulo ne nyathi siling 9,000 to jopuonj dwaro gimiluongo ni ring paper mondo gitim go penj. Samoro nyathi ni ae e family mok nyal, koro isechulo ne fee to pod en dala. Koro nwabedo gi committee wani wachul 10. Koro ne wawinjo watemo wagosei winjruok moro gi principals mantiere Suna West. Ne nyathi manie day school mosechulo ne siling 10,000. En koro kriembe ne yo mora mora mana koponi en indiscipline. To yor pesa to koro kriembe nikech sirikal bedi chako kelonu pesa moro through that free compulsory secondary school. Koro idhi yudo pesa mang'eny. Koro iwe aweya nyathini mondo wakony gweng'. Nyithindo mokwongo mane wa sponsor ya mokwongo mane gitime piny around 200 no the university direct, year 2 285, year 3 ne around 311, to higa mokalo koro watero nyithindo 500 e university koa Suna West. Net effect mar ma en ang'o? Wa increase namba mar jomosomo e gweng', wakelo geno malo. Yani ng'ama osomo kata uso mana lot kapok oyudo tich, to use gi wich moro. Kata oriembo mana peng, to use oriembo peng no gi wich moro. We mi example. Japeng mosomo mapod oyudo mana kamodhi otiye, komeji bech mafuta kama ne ochajo siling 50, komed bech mafuta monego chaje 100, to mama moro chunge. Obro kone ni kama intiere ni nyaka chiro kama na teri cha nyocha wachaji 50 nikech mafuta omedore, adhi chaji 100. Ng'amoko somo bro go pikipiki ne dhi ni kare mano wachni, to ng'amo somo bro go kwan ni kata kawe mama nika, to between this distance gi kacha pod adhi tiyo gi mafuta. Koro kono mama ni wawa teri kawuono to chakre kiny to be yote ngana nade omedore. Mani ni somo mokonye. Ng'ama miyo mauso mena e chiro to this school ka customer obiro auchiel dichiel, modi school bro kone ni dwaro gorgoradi 100 pesa ni, ini dwaro gorgoradi 100 pesa ni, to choko pesa gi manyiso ni koro semako koro koni beduru kando amiyo ng'ato kachiel to moko dhi suto dhi riembo gi ni udwa maya. That's the net effect of that. Kora wacho ni asetiyo gi pesa Suna West maber, kendo emomiyo jogi nonuoya. Adwa ni mak mana paro no gi kanyo, wacho ni se tiyo kod pesa ne yo makare. Warwaka ne Mheshimiwa Orero bende to akokiny makawuono. Mheshimiwa Orero, in bende nyalo nyiso ni nyaka ne yieri kaka jaod bura ma Kibra. Isetiyo kod omenda no mano mar NGCDF yo machalo nade, nikech thothne adira ka jopiny owinjo omenda no mano mar NGCDF. Gima ringo ga e pachgi mokwongo en mana wechego mag chwalo kata siro wechego mag somo mano kokale basari. Kata kamano be nang'e ni nitiere chenro mopogore opogore monego bed ni timo kod omenda kamae. Ito koro kori osebedo nang'o? Erokamano ahinya kuom luongowa kawuono mondo watwak wach mar NGCDF. Mokwongo an kama rito jogo modak kanyo iluongo ni informal settlement. Tiende ni jogi gin gi lowo ma gidake gionge kata gi title deed, to gin jogo ma yuto gi ni piny ahinya, ma gima gineno ni nyalo loko ngimagi en mana ni ka nyithindgi odhi e skul. Omiyo onge ok ane MP ma jopiny timone audit moloyo MP ma Kibra kaka otiyo gi pesa mar basari. Higa ni dwe mar 3 kadhi 4 ema ne wachako chiwo basari nikech sirkal nokelo pesa modeko mag basari. To nachako chiwo mokwongo, nachiwo milion 50 ne nyithindo madhi mana e secondary. An gi wuod 5 ma wuod ka wuod ne wamiyo basari. Koro ato system no upogore. Kiwacho ni wuod ka wuod numiyo basari kinde ma upogo pesa ma kama upogo gi kaluwore koda
kwan mag ji manitiere e ward ka ward koso upoge yo machalo nade maneno ni seche moko nyithindo mantiere e ward makama kik winji ni gin giyudo omenda matin moloyo joma kama koso upogogi apoga maromre ne ward ka ward. Luwore ni to ward maduong' ni en gi nyithindo adi, nikech nitie ward moro maduong' miluongo ni Sarang'ombe, en double wards moko go, koro en nyaka miye pesa mang'eny moloyo wards gi. Lakini gik ma wang'iyo ahinya ni to nyithindo mwadwa miyo basari gi ben gin nyithindo ma wa Kibra ka, min gi wuon gi bende wa Kibra ka, to be gin nyithindo ma ok nyal. Ting'e ni basari ni en ni ichiwe mondo nyathi odhi osomo tiek skul. Wan gima watimo ni wakawo time waluongo wadi ikele documents magi manyiso ni mokwongo in gi birth certificate, school misome, report form, ID mar janyuol, voters card, kamidake, area chief, church midhiye. Koro kwasekelo gigi te to wang'iyo ni nyathini adieri odak maybe 10 by 10. Min gi en oluoko kokoyudo pesa, wuon gi to ni e dhot, omiyo nyathini emobro miyo kaka basari. Koro ato kendo mara opogore, ok andik check ne school direct. An gima timo ni nyathi ka nyathi andiko ne check mare, maka wuok ni koro wadhi pogo basari akawo wik achiel ma wuothogo e ward ka ward, kadhi achako pogo check saa 2:30 okinyi, tapogo kabedo piny nyaka ang' saa 12. Mane ni nyithindo mine parents kata ka nyithindgi ni school obiro mokawo check gi modhi go school. Omiyo an wang' ni joma nyocho o apply ne basari mane gi documents te 1,50,000 go nomiyo nyithindo ma Kibra te ma wuonegi no apply no yudo check ma dhi go e school. To bende naweyo pesa moko ma bende wachulo ne jok madhi e middle level colleges to gi university. Ok wamiyo jo secondary kende, wamiyo jok madhi e TVET to gi middle level colleges to jo university bende wamiyo. Omiyo wan check wapogo gi ratiro kendo wapogo ka jopiny neno kendo ka jopiny oyie. Magata kigo simu sani Kibra ipenya ni to mheshimiwa nopogo check nade, ka ai ward mar Sarang'ombe tadhi e ward mar Lindi kiny, ka wuok kanyo tadhi e ward mar Woodley, ka wuok tadhi Makina, nyaka ne ni wards 5 gi te parents obiro mokawo check mondik ne school modhi go ma nyathi odhi e school. To bende wan gi winjruok ni skunde wa machiegni go, nikech wan gi skunde ma nyithindo wuok kadhi e day school to gi boarding school. Wang' ni nyocha wawinjore ni ok wanyal miyo ja day school gi boarding school pesa maromre. Koro wan jo boarding school magwa wamiyo pesa mang'eny matin, kaka wang' ni nyathi ma somo e school kaka Moi Girls kata Uphill nwamiyo Sh20,000 pogore gi ma day school. Koro ana neno ni pesa mar NGCS ahinya kuom kabasari mar nyithindo atiyogo maber ahinya. To be aparo ni gimomiyo atiyo an japuonj. To kidhi e background na kane an principal, an onge nyathi mane oa e family mar jachan makata nariembo ne school fees, nikech nang'eyo ni nyithindo nyaka miye education maber. Kendo nyathi mora mora manobiro ka onge fees to nwatemo manyo nyaka sponsor manyalo konyo nyathino. Koro miyo kano miya thuolo gi jo Kibra ni mondo abed MP gi basari ni, an pesa mar basari no ema ok anyal divert matere project moro. Kako biro no te obro dhi ne nyithindo go te, kendo nyathi ma jachan ema bro yudo pesa no kaka basari. Mesha kodede kaduke twako kinyi makawoni ninjo kanyo kaka mheshimiwa Masara kachiel kod Orero oloso kotudore kod kaka gisebedo ka gichiwo basari mar tangeni in bende kaka janono weche mag siasa sebede ground kaka gigo mosebedo ka wachore, jomoko sebedo ka wacho ni weche go mag basari okinyal miyo kata okinyal miyi ka ok ni lusore jaod bura makamano bolo. Weche magamagi bende wacho ni gin weche matimore kose adira ichiwo gi e yorno mar ratiro kachiel kod chenro mopogore mag dongruok mabendi winjo ka mheshimiwa Masaro wacho. Erokamano. Joyce, nitiere ngadho moko ma
jopiny ema nyalo wacho kendgi, to sasa ma mheshimiwa obiro e mbele jopiny, nitie temptation maduong' kata urge mar jopiny mondo go sigalagala gi pak makende gi puoch ma wigi wil nyiso Honorable Masara gima ok giwinj kabernegi. Mana kwanata malo matin ema inyalo yudo ko choko chir mar dhi ataro mar kaka oganda mathoth dhi. Ng'enyne en nature, it is very natural kisebet power to sasa minyono constituency e kacha jopiny wigi wil gi dwaro manyoro gichako bedo gi dwaro masani. Koro ng'eny gichako dwaro ni mondo omori mondo imigie gi masani nikech imiwa chiembwa matinende cha apply sechego. So gima jopiny wacho masewinjo en ni kaber wabunge wa osetemo at their level best, but ok nyis ni onge kuonde moko mang'ikruok nitie ma wanyalo dwaro mondo losre kata opuodho bed makare. For example, jopiny wacho ni ng'enyne sama ichiwo basari iyudo ka ikuongo ichiwo forms madhi oko ma jonyuol kata guardians jaso mondo o collect data mar office kaka dwa chiwo basari gi jomo deserve e kiwango marom nade kata jok moko deserve machal nade. But iyudo ka kanyo kar chiwo forms no en seche moko omiye gimwanyalo wacho ni low visibility, okoyange maduong' kaka saa mipogo check wuon oyange, nikech saa mipogo check tiyudo ka mheshimiwa obiro to kendo biro gi sigalagala, samoro kata jo media bende nitie, pichni ineno, video gi, to ma en okang' mogik makoro ichiwo check. To jonyuol moko iwinjo ni sama ni ipogo forms mane dhi miyo check gi obi, to samoro ne okolanda yanga kamano kendo ne ng'at mong'eyo, achiel kuom jomong'eyo mane nyalo nyisi ni ipogo forms dhi e office, ipogo forms, koro ne en gima samoro visibility ne ni piny. To accountability maber e community dwani an dagomb advice waheshimiwa ni afadhali bi chieng' ma idwa launch forms ma nikech ng'ama koro semi form to en wang'e no dhi timore nade, odhi yudo check kata iwuotho mana gotieno koro ipogo. I don't have a problem. Japiny wacho ni gionge problem. Problem en niya, ka form cha nokala kata nopoge piny kawakia, to koro kata iluongo e galamoro sami ipogo check, koro the actual check ok konya nikech form nosebaya, noselor seche mag form processing nosetimore man koro asedong'. Koro kata biro e nyasi sami ipogo basari to gino konyago koro onge. So jopiny kaka koro awuelo jopiny wacho ni sama ikelo form mondo accountability obed ni nenore maratiro, sami biro iluongo galamoro gi media gi everything, to bed declared ni wan gi 50,000,000 kaka koro Honorable Rero wacho, wan gi 50,000,000 mwadwa kete basari e Kibra e constituency abich gi. Constituency abich gi wan gi wards abich, ward ni waalocate ne omenda maromo kama. Ng'ama kama gi ng'ama kama gi ng'ama kama, magi e jok madwa bedo responsible mar forms madhi ne jopiny. Bang'e no kata koro ok obedo galamoro sa check, to wate wang'eyo niya Joyce ema ne pogo check ei Lindi waka, kata Meshak ema nochung' ne mini forms ei Sarang'ombe waka. Omiyo kanitie ng'ikruok to moko kuomgi koro ok watene mheshimiwa direct, nikech wan gi jopiny joiwa ka jok mwadak go pile to ne ok otimo tich maber, nikech waheshimiwa bende kao ting' mapek. Ka gimoro amora dhi marach to iringi dhi irgi, to moko kuom gik madhi marach gi, to be honest, ok gin waheshimiwa ema orchestrate, nikech mheshimiwa chalo kaka samoro patron mar the fund. Koro jopiny momi teko kaka iwacho ni komiti matindo tindo momi teko ei community kacha, ema samoro discriminate against themselves jopiny meiye kanyo, lakini gini te ing'eni ikete wi mheshimiwa. So mondo mi mheshimiwa bende ogol gini kuome, samoro nengo bed ni sami dwa pog forms mabro end up e check cha,
obed so open ma wang'eyo niya joma noyudo form mane ka bro nyisowa ni kopo ni tielo machielo chopo to wanyalo ng'e ni yawa Joyce nyoyudo form e tielo manyokalo to Meshak nyo okoso form e tielo manyokalo ok koro walokie mondo ng'ama nyo okoyudo cha be koro yudi ng'ama nyo oyudo cha be koro lew nikech to be honest ibro yudo ni Mheshimiwa Orero for example let me just use them en gi nyithindo ma odabu namba mar kata omenda ma en go mar basari ibro yudo ni kae oketo omenda mar basari $50,000 to dwaro man Kibra alone company no miyo nyithindo tema no apply to no nyalo dwaro ni mondo ti gi $100,000 kata gi 50 koro nyiso ni onego bed ni alternation no timore to ka form ka ochiw ma ok obede ayanga to wabro siko kwaneno mana sami pogo check to samoro Joyce en obro bedo ka tielo ka tielo oyudo check to Meshak tielo ka tielo samoro leo tae to emi bro winjo niya joka ng'ane ma yudo chegego koro kidhi e Kibra tibo yudo ni wing achiel wacho niya Mheshimiwa tiyo maber kabisa to wing machielo wacho niya an nyaka ne chak pog basari go aseyudo basari didi kende to higni kata dek kata ng'wen mago e gik ma jopiny wacho an convey duond jopiny to wi accountability kanyo aparo ni kapok odhi mabor inyalo duoke aparo ni an kaka constituency na chieng' malich ahinya en chieng' mapogo form kendo naluongo Ramogi ma wuoro jo mong'iyo kaka ji kawo form e laini omiyo gima wacho no en adieri ni sami kawo form nyaka walandi kendo wik achiel na haya PA system madhi e constituency mangima ma wacho ni chieng' Thursday waluongo mondo bi ukaw form mag basari tachaka tiyo gi youth leaders tema wuothe constituency malando ne ji ni ibi kaw forms mag basari chieng' makama kendo Mheshimiwa be bro witness kaka form no committee pogo ne ward ka ward tikawo jo ward no representatives mag ward go emong'e jo ward gi kori keto ni ka wan gi ward makama ka be wan gi ward makama omiyo chieng' ne ni chieng' malich chieng' mipogo form no e chieng' malich mogik nikech ma chieng' check nikech jok mobiro kawo form gi emidhi ng'ini to be gidhi yudo check nikech chieng' check to maka jok mosewal mopuodhi ni magi joma yudo check omiyo gima wacho no to en gima dieri anno kama Sara bende nitiere kod gimo kapok apenjo upenjo moro kotudore kod constituency na forms wachiwo kama sani ji ong'eyo ni in Suna West forms ikawo in December so usually en ga first day of December to the last day of December wigi ang'wen mano ji ong'eyo to wakete e local stations te landega awuoyo ga kodgi koro bang news bise kawo form mar ariyo social media page mara wakete ga form no dhano somo then wan gi pages social media pages mag ward ka ward be watero to moloyo to jogo ma ponono onge yo tudruok manyasani gino chopo ne gi yo machalo nade ka jok ma onge kata social media pages office assistant chief gi office chief te emo kongo terega forms to kwa we chief iga mokwongo nwaweyo chief to nwayudo malalamishi wan gi staffs mag CDF sami itero ga watero forms wa dispatch staff wa the office assistant chief gi chief koro ji kawo kuom gi to wa record miyo wan able to wang'eyo ni polling station makama ji poko apply to seche ma ichiwo kata forms makamago kata omenda ni mar NGCDF bende nitiere kaka inyalo los yo moro ma seche moko nitiere mana independent body moro ma deal kode ma ok ni okotenore kuom jaod bura mora kalure ni yuak jawuok ni nitiere jomoko ma ok sir jaod bura ni en ok obi yudo form to ma ward moro ma ok no goyo ne ombulu makare gino ok giyud form kata giyudo matin ke bende nitiere kaka inyalo ket mani ok ni jaod bura ema kochakore okinyi nyaka godhiambo ene mobet gi forms kumoro ni ene mochiwo kara kuonde migoye photocopy e center ka center wamiyoga copy chon ne wan gi pages mang'eny mar application form no idoni obedo expensive and juokete koro ne wa reduce gigo modong one page but then back to back phase 1 both side phase 1 details mag nyathi school mosome ang'o gik makamo 2 and for official attachment
Koro idhi go photocopy kendi kono. Tabu bedo kara, mang'ini tabu bedo en subvetting. Pesa ni nikech ji te ok nyal yude. Jomoko nyaka dong'. Koro mechanism mono wakete en achiel. Wakawo jatend kanisa e vetting, e polling station, an gi polling station 80. Jatend kanisa achiel, japuonj achiel. Gi jogweng' obedo nominated di 2. Inyalo yudo ni gweng', especially ma rural, nitiere dhoudi 2. Inyalo wacho ni wan gi jo Kanyameda, to kata gi Kak Singri. Koro wa make sure ni wakawo ng'at achiel ma represent jo Kanyameda, ng'at achiel ma represent jo Kak Singri. Gibedo ji adiwa, ji 5. Ne wakawo jaduong' gweng' be, makoro chalo sirikal, to gi vet. Gimiyowa nying. An kosechok forms giga te, iduoko gi. Lakini nyaka indik polling station, mitimre nade miae. Koro first vetting, en ni watimo per station, polling station. Nito station ni, GOB o apply matomre nade, machal nade. Ma miyowa kaka wadhi allocate resources. To mana kaka penjo ni bendi nyalo time maonge jo bura manitiere independent body ma ok dew ni ng'ani nogona kura ng'ani ok nogora kura. Ward makama ne ok omiyo ombulu mang'eny, ward makama nomiyo ombulu mang'eny. Koro imiyo gi mang'eny moloyo jomoko. Aduoki kono you judge. Ka ji oseduoko forms, chako miyo another step ahead. Wadwa ng'iyo ni ji adi mo apply ne colleges and university this polling station. To GRD mo apply ne secondary. Mano 1. 2, wadwa ng'in to population ma this population, mar polling station, gini GRD. You get me? Wacha kwa ng'iyo ni ya, a polling station ni total votes mane ji ogoyo, en adi. Then scientifically, gigi koriwan gi jomosomo mung'eye, miyo wani e pesa kwa setimo mato wakaoni pesa di mawango mar CDF igani en $1 million. Koro kose divide mo ayudo ni this polling station o qualify e pesa wacha pesa makama. Koro wamiye block figure wawach kata ni this one 100,000 maudhi pogo ne ji 10. Mano koro wacha kodu wang'iyo ni kaka gi qualify manene ji 10 to jomo apply to gin ji 300. Be wadhi timo ne jogi fair. Koro wacho ni kare dogure forms ka. Kauru ni total orphans. Total gin GD. Partial orphans gin DD. Joma nigi overburden won en ng'ama tiyo sirikal, yes. Ten gi jo university 2, en gi jo college 3, manyiso ni en gi fee moko nyal gin GD. That statistic also informs decision wa ni to koro jogi wadwa miyo gi pesa nade. Wawinja ne Orero bende, Mheshimiwa Orero, in bende nitiere wach moro mane ili matin. Ahinya nyako tudore kodu kaka ponono NGCDF ni nyalo time maonge MPs. Ni MPs ema seche moko tero forms kumonego benika ogie ka achiel koda chiwo basari, edini checks mago maga basaris. Mokwongo gima nyaka jopiny ng'e ni NGCDF is a committee. My member of parliament is not even a member of that committee. Okapani nitie member of parliament e Kenya kama nyalo bedo ni ochiwo forms go himself. Ok form checks. Check odhi ochiwo kosendik gi. Nikech an kaka member of parliament onge check mandiko kata chiel. Matire ni nitiere ng'ama ndiko checks to ine mimi. An ok mien it is ceremonial. Kadhi e ward moro to jo NGCDF ma the fund manager en employed gi national NGCDF ok en employee mara ma samoro bende ka nitie jaod bura madwa dhire ahinya to ok onyal kata ndiko gigo nikech en sirkal, en mobedo ga audit, en mobiro bedo ga audited. Koro jo committee ni ema timo gigi, en mana ni koro mbunge timo oversight konika e polling stations gi nyaka ing'e ni to jogi bende pogo gigi kaka idwarore. Omiyo adwa nyisi ni gima ji wacho ni gogi ne ok ogonewa kura, koro kik ami nyathine basari. Ka in mbunge matimo kamano to in mana log dichiel, ok inyal nuoyi kendo. Tiende ni nyathi ok inyal punish nikech jomoko ne ok ogoni kura. An kidhi my constituency jomoko biro koni tang'o miyo ng'ani en omiyo nyaka joma ne ok ogone kura pesa mar basari. Magi nyithi jo Kenya kendo gin gi right mar education ma ok biro depend on wuon gi ni ogone MP kura kata ne ok ogone MP kura. An verification mag forms gi
akelo nyaka experts, nyocha akelo IT experts, never create software. Ma akelo 20 IT experts, ma bende konyo jogi to verify this form, completely independent. To gi jo NGCDF. Mane gidhi, and I was not there. Okadhi kata kuma gigi bede verified. Jo NGCDF gini gi jogi, to gi these experts. Maka gise verify, magi neno ni magi joma nyalo yudo. Koro ani bido luonga mana kose ndik checks gi. Ni magi kako timo. Aneno ka wach moro bende ilo mesha kodede. Kapok wawuok kanyo wadonje whether MPs onengo bed kata mokwongo patron mar the CDF or not, nikech you are oversighting a fund ma in a patron, so chal kagima you are oversighting yourself. Mano is a different debate. Duando jo piny mwa convey number chiel, issue ma kata wach ma wachore mar ni jok manoko go ni kura gi joma nogo kura, gino verify tech, nikech kata in as a member of parliament ok inyal ng'eyo jok manogo ni kura, kata chiegi wato gogocho ombulu en siri, samoro kata chiegi ogogocho ni to ok inyal ng'eyo. Ena perception moro ni nikech nayudo kura mang'eny Sarang'ombe, so it is taken generally. Mana asewacho e opening statement ni nitie gik ma are not very good to generalize. Mana kaka iyudo ni constituency achiel NGCDF ok otiye maber, ok inyal kawo mano to generalize ni NGCDF rach kata ok ti maber in across the country. The same to governors. Nitie governor matiyo maber, nitie governor ma ok ti maber, but kaka wakawo gi te twanywand gi twa generalize ni governors tiyo maber kata governors ok ti maber under devolution ok nyalre. So wach mogik ma jo waheshimiwa ariyo gi onengo address en kaka Orero nochako kawacho wach mar en kaka jok motelo negi gin jok modak kar dak mongowore gi dholuo kata dhongere luongo ni informal settlement. Obedo gima tek ka ng'ato dak odar Nyalenda to biro donjo Kibra, to dwa chune nikech ing'iyo ni in voter makanye e sache michiwo basari. To koro ng'ani en voter makondele ma bende en kar dak mongowore but en Kisumu, to nogo kura kuno, to nikech dwaro mar piny oyudo kaka odaro biro Nairobi kendo en kar dak mongowore machielo ma en Kibra. Atiyo gomna kaka example. Ere kaka udwa konyo ji abilani, nikech joka sama ang' timo vetting ma in samori onge, to gin giyudo ni ma ok vota maka, ma vota ma Kisumu kondele, to gin pachgi osebedo fixed ni basari maka en mar voters maka. Ere kaka wakonyo jogi, nikech nitie article in the constitution modagi ni ok wabitimo discrimination ne jo Kenya e yore mopogore opogore, ma mano en achiel. Ere kaka wakonyo ji abilagi, nikech ok mondo micha kikete garama mar dhi apply Kisumu, samoro en garama mapek ma oko biyudo yot mar dok mo apply Kisumu ma odhi obed oyud gine kondele koko chako duoko. Apani mana duoko no kako se iduok mondi kapok wadhi. Apani mano observation maber ahinya. Mokwongo waluongo kibiri dak kaka Kibra, to wabiro penji ni dak kanye, to wan gi jok leaders makanyo confirm ni ng'ani sani odak Kibra, ten gi nyithindo makama. Koro even kata ka vetting koponi ok oyude kacha, kaka an gi appeal, wakoni ni kain kamano to be office for appeal, ok wati gi pesa no te, wawe pesa moro makanitie joma appeal kamano, to wadhi wang'iyo gi mwa consider gi bang'e mandikne gi checks. Kaka ning'eni an voter ni to kadak. In ki apply agoi X makata kapok ibi. Kai total offend to inyalo kelo na death certificate of your parents. Adwano mak na paro no gi kanyo, nikech kalure kod weche gi maga chiwo basari kachiel koda omenda mopogore opogore ma koro sani chiwo. Nikech adere yudo ka ng'ato kuma owuoke ati kod ranyisi owuok kata Suna West e county ma Migori to odak Nairobi kae. Yudo ni Nairobi kae o apply basari, seche moko apply basari Kibra oyudo. Suna West bende o apply ochako yudo. Cases makamago ukonye yo machalo nade, accountability no. Ochope yo machalo nade mar mondo mi kikwana ni nyathi achiel oyudo basari nyadiriyo. Ki Nairobi ka to chako yudo moro dala, to ma ochando ahinya monego bene yudo to ok oyudo. Adwano mak na paro no gi kanyo wadhi yweyo mokwongo mondi ka waduogo nya kwara Ramogi Ajwang' wabo bedo kwa dhi mbele ko twak marwa kik idhi mabor.
Salama sana. Una feel aje at this moment right now? Nasikia vizuri. Na nimefurahia sana. Mam, unazambia nini watu pale nyumbani? Wajipange na kisasa. Niliona hii mchezo kwa Inoro. Nikafuatilia. Sasa naingia upande ya Pembio. Naweka 724177. Kahamusini tu. Sikukuwa nimecheza ati sana. Hapana. Na nikawa mshindi. Kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At Shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob more on at least 3 games na ukamatia free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne
ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono kama watwak otudore kod tiyo arietha gi omenda mano mar NGCDF. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo adek e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Antiere kod jaod bura mano ma Suna West, Mheshimiwa Peter Masara, jaod bura mano ma Kibra, Mheshimiwa Peter Orero, kaachiel kod Meshak Odede ma en janon weche mag siasa. Med cholonwa ote magi penjo paro mora mora abubedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kapok ne wadhi e yueyo, penjo makamae adwa ni achual ne Mheshimiwa Masara kaachiel kod Mheshimiwa Orero. Weche makamagi timore yudo ni ng'ata achiel ahinya nyate weche mag chwalo basari kalore ni mano e ng'ikruok maduong' ahinya ma jopiny kinde mang'eny ywakne ni ana apply basari ok ayudo. Tinyalo yudo ni ng'ato ojadak mana kaka penjo ojadak ma Nairobi kae, nyalo bedo ni kura bende seche moko ogoyo ma Nairobi kae to dak dala ko odak Nairobi to owuok e gweng' machielo dala kocha atiyo kod ranyisi ni Suna West o apply basari Kibra oyudo ma Kibra o apply kendo madala Suna West kalore no ng'eyo kinde ma ichiwo forms kata seche moko kinde ma ichiwo form oyude dala kalore ni wacho ni chiwo gi December mostly nyalo yudo ka ng'ato dhi dala o apply kuro bendo chako yudo. Ere kaka inyalo kony mar mondo mi ng'ata achiel kik yud omenda nyadiriyo to nitiere seche moko ng'amo chando ma adiera winjore no yud basari makamano to ok oyude to ng'ata achiel oyudo ma Kibra oyudo ma Suna West bende. Achak kod Orero kose Masara. Orero ja Nairobi odek tieko na wach. Kara tabu no waseneno to mokwongo watemo mondo mano tamre nikech sama ng'ato apply nyaka itim attachment kama igoyo ombulu. Tinde form cha onge ahinya but iketo ID. So watimo gani okwatim screening ne forms te. ID cha be yango kuma ng'ato goyo ombulu adiera. Yeah, just a moment nitie. Okwatim screening ne jite. Jomo se qualify mobedo vetted makoro dhi yudo pesa. Watimo screening. Nitire ID no kikete e gine mar jo IBC to bro nyisi kama ng'ani obedo registered as a voter. Mano number 1. Number 2, sama matinde ni uchiwo basari kalure kod kuma kaka ng'ato bedo registered as a voter kose uchiwe kalure ni ng'ani en jadak maka kata bedo noko vote kae to jadak maka to chando ni bedo yudo basari. No one wachako ni ya ingeni CDF nitire constituency ka constituency. So Suna West should be for Suna West. Kech ko idak Nairobi Kibra jo Kibra be negi margi. Koro nyaka waket ni nyaka number 1 nyaka ikungi bed jadak ma Suna West constituency mae nikech ma pesa jo Suna West. Mano number 1 wacheko mano. But nyalo bedo ni ng'ato nogo ombulu election mokalo nene constituency moro to sani koro biro timre nade odak Suna West. Ma koro en wamiye category 2. Obiro appeal ni yawa ando yieno wandikoga sami apply cha ko penji kama goyo ombulu inyalo wacho ni currently ana registered voter Kibra but sani ana residence ma Suna West. Justification en ma anyiewo loka agedo document go ya attach. But what they further than that nikech wan gi vetting committee kila unit. Jogo are able to identify ni ng'ani as much as inoko go ombulu ka last election ten ng'ama wasedago ka wang'eye en ma to kachaka amedo penjo machielo wi mano iyudo kama en nyathi adiera de wang'e ni nyathi to ok luto ombulu kalwa ni kapok ochopo higni 18 wuon gi odak Kibera ogo kura Kibera min gi odak Suna West ogo kura Suna West o apply basari min gi apply Suna West wuon gi apply ma Kibera nyathi ni yudo te kose koro chances of him yudo te ni high. Nikech in Kibra wuon gi mabro bedo considered. In Suna West min gi mabro bedo considered. But one wadhi further.
nikech wadwaro ni wabed very transparent. E barua mwaore skunde, wapenjo jogo ni to student mwamiyo pesa ni en a beneficiary mar organization mane. Ng'eny institution ma establish duoko waga ni ng'ane yudo pesa county oyudo pesa makama to ma oyudo gima kama or en fully sponsored gi joma kama kama. So this information konyowa mondo make a decision, but ok en case maduong', ok ong'eny ahinya. Kara nyo thaga Suna East gi Suna West, nikech Suna East gi Suna West share chira achiel bus park achiel ma ng'ato en chakru kinyi nyaka odhiambo en Suna West to odhiambo to dhi onindo East. Koro manyiso ni gik matimore West ong'eyo. Koro ma be kendo ne konyowa. Nitie kaka wa collaborate gi the committee ma Suna East mondo wa identify go cases moko madwa kawo kura pesa double. Gima watimo ni wang'ere, especially the committee mar Central Suna West, Suna East nitiere Central Ward, to Suna West nitiere Ragana Uruba Ward. Gin nyaka ibed very careful sami chiwo checks, especially Migori Primary, Muslim, Deep Primary to gi Ochieng' Orwa. Mago kuonde ma cosmopolitan to ji okikore. Kuondego wabedega very careful kendo joma timo vetting bedo very thorough. In most cases kuondego watimo niya wa identify established groups. Wan gi jo Juakali, wan gi Manamba, wan gi jo Nyanya, wan gi jo Rech, kamano gin established institution within the setup mar bus park to gi market. Koro same the vetting leadership gi wagweloga. Koro gin gi ng'ere kich donge piche nitie ka ma nyathi nyang'ane ma ja East ma nyathi jang'ane ja West. Mane kaka watemo mondo wakon. Mheshimiwa Peter Rero, ang'eni cases makamaga ka in bende iseyudo gi e kar chung'od bura ma Kibra ma kopogore kata kod miyo ma odak dala gi wuoro modak Kibra to koro gi apply gite. Kata kamano ka en nyathi achiel ento o apply o chwalne kwayo mano mar yudo CDF. To seche moko chwale Kibra to chwale nyaka kata Suna West kocha. Cases makamago untu udil go deyo machalo nade mar mondo mi kik nyithindo moko we oko e kinde mag chwalo basa. Erokamano ahinya. Aparo ni jabura wadwa ni otemo lero ahinya kaka wadil gi cases go. Berne ni ene constituency me town, tan be an me town, koro wa share gik moko in common. Wan kuma wane gi thagruok ahinya en Lang'ata gi Kibra. Ing'eny mane en constituency achiel. Iyudo ka jo Lang'ata go be odak mana Kibra ka, to jo Kibra bende odak Lang'ata. Nitie Muguini Ward gi Sarang'ombe Ward gi share boundary. To watemo keto mkakati mana kaka jaod bura ni owacho, lakini adwa wacho gima kama. Magi emiluongo ni teething problems mage ni NGCDF gi emiluongo ni equity ma ok ji yud maber. Lakini virtue ma expensive moloyo en ga wacha diera. Tiende ni ka joma gowa piny gin jonyuol. Nikech jonyuol gi ok dwa wacha diera. Koro ma ok en MP. Ma koro en jonyuole ma neno ni mondo gitim ma mondo nyithindgi oyud konyruok. Wan kaka MP watema ahinya timo vetting mwaket mkakati. Lakini samoro gipusore. Ing'eny jomoko moro ng'ato nyuol chieng' Jumapil to ng'ato nyuol Monday, samoro en gi hawi molo ng'ato. Samoro kata waketo mkakati to mkakati wagi pod gidhi magi chikre magi kadhi. Lakini magi gik makoro kaka NGCDF akeni wanyalo bedo gi software maka nyathi nyinge apia sama pok ondik check to gini bedo fed maka nyathi nyinge owuok kuonde ariyo constituency to bedo mana rejected kata iwacho ni omiyi achiel. Kora pani magi okang' makwang'iyo matut mbele ka. Kanitie kaka NGCDF nyalo bedo gi software masama pok wandiko check to nying gi tewa feed mwaneni ma onge kumoyude checks ariyo. Apa ni ma be nyalo medo konyowa. Lakini kaka wabunge watu watemo mwang'ini to nyathini bende nitie kendo kama ichakimiye kony mar fees. Omiyo wan wawacho ni parents mowinjo bed gadiera kasa magi filo form ni nyathi achiel ok owinjo fil ne form ariyo. Lakini be samoro yudo ni samoro min gi bende nowere gi wuon gi. Wuon gi neno ni nyathini apuonji to min gi cha be neno ni nyathini opuonji. Koro samoro magi bende cases mabiro nwa.
kaka jogo maka wabunge, lakini wagombo ni mondo jo Kenya ubed ni kosefilo form kamoro to kiki chake dhi fill form moro e constituency, nikech basari ni omi constituencies teme Kenya ka nomigi equally, omiyo ng'ato ka ng'ato ofil mana kuma entie, lakini kibiri dak kaka kore constituency na tese ya kumoro owinja ng'e atimu uchunguzi maka nyathini bende idwaro ne basari tamiya nikech koro sano tisebede constituency na to mabe nyathi ja Kenya kendo nyathi machandore. Wemede gimoro mogeno wiyo. Wewe constituency to constituency nitie ng'ata nyathi achiel. Ma janyuol dwa jaso ne polling stations adek. Migori primary ojasone ni Rael Achieng'. Milimani primary Rael Achieng' Odhiambo. Ochako dhi skul moro Odhiambo Rael Achieng'. Wan gima wamako goma ka wase ndik type nying te to watimo gimiluongo ni grouping. Check wandiko ni school check achiel kata un nyithindo 70. That is in my constituency 700,000. Koro wa group gi. Samo group ni gimoro dhi konyo ni admission number to kati change nying to admission number tena di achiel. Our software koro fwenyo mano. First year not what then we did a software one admission can only benefit once. Chon ne ginyalo kete ni polling ngato dhi ward moro ojaso. Odhi award machielo ojaso, odhi award machielo ojaso mondo mi wang' oyudi. Onyalo penyo e vetting, but sama koro wang' indiko check dakika mogik to koro wamake. Nikech ka en ka dika girls, to koro gine admission number ka, koro wa group gin kanya achiel. Koro dhi ni admission number achiel oyudo pesa kuonde 4. Nikech kata ya Wiga, ya Uruba, ya Wasimbete ya Kanye, to gigi wang' koro riwo. Ka en school achiel to jomoa awards gi te bedo hip to school achiel. Tinde kone check koro yudo ka admission number cha wadhi to ayo. Odede imbe ni tegni medwa me. Joyce an awuoyo mana lo jopiny, an abedo ka ne jopiny. Gima chielo ma jopiny wacho ma mheshimiwa Orero gi mheshimiwa Masara onego temane kendo ofafanua kata address nikech ang'eni nitie jopiny mochiko itgi. En ni jo form 1 samoro ka gi apply for bursary to nyathi ma korka donje form 1 samoro ikwayi document machalo report form and gik machalo kamago. Ginyalo lero ne jopiny ni unu handle mana ang'o nikech ja form 1 pod onge report form kodwa donjo. To min gi wuon gi already nigi need nikech sama gidonje form 1 kata mana admission no en opek ga samoro molonga ma is continuing nikech kae ming'iewe uniform ting'iewe kiang'o gik mang'eny shopping inyalo yudo ka shopping kende mar ja form 1 especially ko nyathi manyako dwa teri kata to 20,000 and above to fee be pod ni yore kacha to koro idwaro kony to kidhi tiyudo ka office CDF samoro requirements any o attach you me form tidwa ni attach gik machalo report form to kor kiongego admission bende seche moko pod iongego kata tidwaro admission number e form 1 ng'ama donjo mano be onego waheshimiwa ler ne jopiny ni constituencies gi gitimo nang'o ka nitie best practice to mondo constituencies moko bende odhiye. Then lastly nitiere jomoko e community ka miluongo ni community mobilizers magi politicians ok wabiringo away from politics. The whole thing pod nitie politics eiye kata wadagi kata wayie. Nitie community mobilizers ma en ibiro ni mjumbe oluore nikech o mobilize community koro jomokelo nyaka mi makata ing'e mane mato ko deserve to kitamuri joge to embo wacho ni magi jok mochung' koda magi jok mochung' kodi e wodwa kacha kitamuri miyo gi to kendo koro una dui odhi mobilize gi against you e kura mabiro to onge gima jasiasa oluoro molo kura mabiro kura mokale ma jasiasa chayo koro ng'eyo community mobilizers samoro blackmail jogi ma en jok mokelo en koro kodhi e community ko hata ni Joyce komako lweti mheshimiwa dhi miyi ere kaka udil gi magi nikech an I relay mana duond jopiny adwa no mak parono gi kanya neno nuwinjo gigo ma Meshak Odede wacho mano kotudore kod community mobilizers kachiel kod jogo ma kokariwore kod form 1. Adwa ni wadhi e county ma Mombasa mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa e county ma Mombasa. Oyawre Joja oko ka intiere county ma Mombasa ichiew nade to jo Mombasa wacho nang'o kotudore kod omenda mano mar NGCDF oko.
Eka Joja Oko winja ka intiere kaunti ma Mombasa. Oyawre Joja Oko ka intiere kaunti ma Mombasa. Ichiew nade okinyi makawuono. To okinyi makawuono watwako tudore kod tiyo arietha gi omenda no mar NGCDF. Adanga mi thuolo mar mondo mi itwagane kod jopiny kata jodak e kaunti ma Mombasa. Mar mondo mi gin bende wawinjane pachgi kotudore kod omenda no mar NGCDF. Aoko. Podi Aoko ok yuda kata tudruok kod Aoko podi ok nie yo makare. Yiena mar mondo mi akena soma ne moko kuom ote kapok jod buro duoko moko kuom chiedna oduoko moko kuom penjo kata kamane ng'isane Aoko gisani oseikore. Aoko geno ni kori winja e yo makare ka intiere kaunti ma Mombasa. Inyalo mana bago twak kod jo Mombasa. Awinjo maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma odiochieng' ma kawuono ni adwa ni abagi twak gi moko kuom jodak e od bura ni Manyali mondo mi gin to ginyiswa ni to gineno nade weche mag CDF be gineno ka itiyo kodgi e yo mowinjore. Awinjo ne pach moko kuom gi chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to ineno nade be ineno ka weche mag CDF kata omuom mag dongruok kod gwenge be ineno kitiyo kodgi e yo mowinjore. Erokamano, an iluonga ni Michael Onyango Moga, an anja Rusinga waware awariga. An anja dak Manyali. Kadhi e twak mar CDF en pesa ma konyo japiny kendo an aungo lwedo mar mondo mbunge obed kode. Shida en ni wabunge mwamiyogi gin wabunge ma ok ti gi CDF yo makare. Number 1, CDF gimomiyo an aungo lwedo en ni owinjo bed ni nyathi ma jadhier mana min gi wuon gi nowuok ku gwen modhi ogo kura owinjo bed ni miye CDF yo makare. Tini yudo ni CDF ni mbunge dwa golo siling 3,000, odwa golo siling 4,000. Nyathi samoro luonge national school mochulo siling 60,000. Koro siling 4,000 gi siling 60,000 ere kaka ikonyo janyuol ni. Koro an akwayo wabunge wa yawa jothurwa wakonyre uru nikech agoni kura mar mondo mi ngima nolokre. Ok agoni kura mar mondo dhi yaw iyi e CDF momiya ni kendo. Ini chamo msara chama allowance e parliament itiyo kuom dala boro e dwe achiel. To kendo CDF ni mondo mi kore miyago yo makare ok idwa ni miyago yo makare. Owinjo bed ni nyathina dhi skul makare kwa gi CDF ni mano number 1. Number 2, nitie gik moko kaka nderi moko ma gwenge gi. Owinjo bed ni CDF ni tiyo. Number 3, owinjo bed ni kata na buses mag skul gi CDF gi tiyo. Tiyudo ni constituency moro kata na bus ma pok nong'iewe nyaka nene, skul pok nogere nyaka nene, to higa ka higa temiyo gi milion 100 gi wiye milion 100 gi wiye. Koro an akwayo jothurwa obed Mnyali ka obed constituency mane owinjo bed ni mbunge mora mora bed king'eyo ni CDF en pesa mokete japiny mondo mi oboresha ngima japiny. Ok oket mondo wikel thagruok mar CDF. Okel pesa no mar ne jopiny nyathi odhi skul makare mazingira maber ema wadwaro e constituency marwa. Iparo na ang'o miyo samoro ok ti kode e yo makare? Ang'o miparo ni onego bed ni itimo mondo mi koro oti e yo makare kata kaka owinjore? Erokamano. An gima na paro maber yie mbunge kunjo beni lwete bede CDF ne unjo beni golo kata ka for example inyalo golo kata ka kila ward ka ward igolo representative mabiro bedo e board ka gine magi manage pesa ne. Koro mbunge nyalo mana neno mana kaka pesa ni tiyo. Gimomiyo problem gibedo ni iron mbunge ene men gi teko mar kawo ng'ato moro amora moket ka. Koro jo mokete board gin joge ne mano campaign godo. Koro joka bende tiyo mana gima gane dwaro. Koro mi CDF luk jatiyo mo makare. Koro anakwa ni wabunge kata ka be mani pesa gi kete lwetgi to kikete lwetgi ni gimbe gi nyalo thoras ndo pesa mdu wuogi. Wayier committees in every ward, in every polling station mondo mi los board manyalo tiyo gi nikech kila ng'ato kuwe police station onge problem mane police station makocha machelo bonge makocha. Koro ka gi come together ginyalo ng'e ni hata ward ma kata area mare problem chalo kama ginyalo tiyo gi pesa yo makare rather than bunge be bedo gi lwede ye kacha nikech mane momiyo pesa no tiyo mo makare. Be wacho ni samoro itiyo kode weche mag siasa kiani be ma be nadier. Exactly. En edieri nekech mbunge seche mano dwaro campaign no tiyo gi pesa. Koro mais one of the ways modo gogo pesa ne e pesa ne. Emo ino kana yuak ni mbunge ko be ne keto dier mare e pesa mar CDF ma jo piny. Ayude pajadak machielo suda machiegni chakna gi nyingi tinyisa ni to pachi en mane be ineno ka weche mag omuom mar CDF ni kata mar dongruok mag kor gwenge e ute bura gi be ineno kitiyo kodgi e yo makare chakna chaka gi nyingi. Nyinga ilonga nyinga Samuel Odhiambo Nyabach Jakochia anilo wach mar CDF kata ng'awuoyo wach mar CDF itiyo go yon mar siasa
inyalo bedo ni ijaso CDF ing'iyo kumi ae makoponono ni ok ia kumi jo viongozi gono wacho ok inya yudo CDF. Omiyo wach mar CDF onegore mondo loke kabisa. Wabunge tiyo kod CDF marach kabisa. Itiyo kode e wa siasa kendo kabila nitiere. Wasebedo kwa jaso CDF ok inyalo yudo. Ing'iyo kumi ae gi kumi ae samoro ni jabara ok onegore yud gima chalo kama. Koro CDF wabunge ok tiyo yo maber kabisa onegore ne kaka loke kabisa. Ang'o monego bed ni timo mar neno ni otiyo e yo makare? Ang'o monego bed ni timo? Mondo mi okete maber onego los kamati moro mang'iyo kaka wabunge tiyo gi CDF wabunge tiyo go e yo mar siasa kabisa. Kendo iyudo ka kuma wabunge ae kuro CDF giyude mang'eny kabisa moloyo kata kuonde mamoko. Koro onego los kamati moro monego ng'i kaka CDF itiyogo. Wang'eni nyaka sani nitiere kamati monego bed ni tayo weche mag CDF. En ni kamati gi mok ti koso ang'o matimo? Kamati gi ok ti kabisa. Kamati go wabunge osoyo mfuku. Osogi mfuku monge gima ginyalo wacho adiera kabisa. Omiyo CDF rach kabisa. Kamati go wabunge tiyo go marach kweli kweli. Kendo giyiero mana wede gi kamati go. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana moko kuom jodak mantiere e od bura Nanyali katemo mana wacho ka pachgi kotenore kod wach CDF. Waneno ka giywak ni chalni ok ine ka CDF gi kata omuom mag CDF gi tiyo kaka winjore. Ramogi TV e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Wawinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak e kaunti ma Mombasa ka bende moko kuom gigo magiwacho abo bedo kamiyo jod bura mantiere godo e studio ka thuolo mar mondo mi giduoka ne moko kuom penjo. Ponono ni kosemigi omenda mar NGCDF no to giduoko godo omenda mane gitiyo godo e weche mag campaign to be nitiere jogo magiketo e kamiti mar pogo omenda makama gin jogo mane okonyo gi e weche go mag campaign kosango matimore. Kata kamano yiena mar mondo mi akaw yo madundo mondi e ka waduog wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Pilot, uko ready kutake off na Shabiki Jet X? Ha, Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin and win with Shabiki Jet X. Mwende yudu tumba marubela kakasikiza tumimari indio star 812 star 784 remi kata ash. Ramogi TV audio tumeduta. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza star 487 star 3 hash na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Ka ing'iyo yiende kata wayagi to ibiro yudo ni yiende gi ni e nafas mar mita 3 kendo wayano okete gi malo mondo ka olemo oselak to yud kaka onyalo ringo malo kae to lier koa piny.
Machiegni kendo nyakwara Mogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Wadong' kod dakika mano matin ne 20 kaeto wabobedo ka waloro twak marwa kinyi makawuono. Poni kitudri kodwa kinyi makawuono antiere kod welo adek, Meshak Odede, janon weche mag siasa, Mheshimiwa Peter Masara, jaod bura ma Suna West, kaachiel kod Mheshimiwa mano Peter Orero, jaod bura ma Kibra. Chak kod somo moko kuom ote ma joneno magwa chwalono kinyi makawuono kapok jaod bura mantiere godo bedo duoka ne moko kuoma penjo ma joneno magwa biro bedo ka chwalo kaachiel kod pach jodak e kaunti ma Mombasa. Despizo Rongorian Jeje wacho ni Honorable Byron Akiru mawuok e kaunti ma Mombasa wacho ni I'm watching live and greetings to you Joyce Odur and to the visitors. My greetings to MP Suna West Peter Masara. Odhi mbele wacho ni is a good working MP and may him have a gorgeous life to continue working for his people. But to me, according to this NGCDF, they should collect it together and take it directly to schools so that it can support schools in building of classes and under school fee through bursaries. They can do the same so that schools can be free, because if we are not careful, the school programs will be killed and there will be too much dropout of schools from students, pupils and comrades, because it will be difficult on their sides and parents. Ouma wacho ni an Ouma biu jakom kowuok Nyatike an kagolo pacha e wach basari wan karwaka kanoki goyo kura ne mjumbe to kinwang basari no. Wachno miyo kata mona machuogi othoka winjo matek nyowuoyo Nyatike ka. Abdalla Abdi wacho ni an Abdalla mar Katito. CDF ber lakini okokon joma winjore, ber mondo okony joma ok nyal. Wilberforce Otieno wacho na winjo chenro makare mosna my friend Meshak Odede kod flamboyant members of the National Assembly mano record ma setimo scrutiny as a CPA from bodies mano no weche tiyo kod pes jopiny. Wacho kanyo ni Honorable Masara kod flamboyant city teacher Honorable Orero osetiyo maber kod NGCDF. Akwayogi mondo gidhi mbele kod good manners to impact lives positively. Odhi mbele kowacho ni penjna wajumbe ni weche jawuoka ni most MPs tiyo kod proxies a constructions aspect of it. Ere adiera man kanyo. Mano penjo ma wajumbe biro bedo kaduoko. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni kiwacho adiera nitiere jood bura matiyo gi pesa no marach nikech joma timo negi follow up onge. Kata kamano nitiere jood bura matiyo gi pesa ni e yo makare. Odhi mbele kowacho ni anahero chiwo ranyisi gi gima ang'eyo ok makia. Bunge wa ma Embakasi West wacho kanyo ni Honorable Mark Mwenye is a good example ma wacho ni jomatiyo makare gi pesa mar NGCDF nyaka nodonji osetemo kendo osedonjo nyaka e ofuke ka remo neno. Odhi mbele kowacho ni skunde mag piny owacho manie Embakasi West oseketo negi perimeter wall Umoja One Primary School ne rach chon to nyaka nodonji. Waseneno lokruok maber, owicho rangi, classes nitiere gi tiles kendo nyithindo somo e alwora maber. Anachiel kuoma jo PTA ma Umoja One Primary, our participation is perfect. Wamor gi tije mondo pesa gi oti maber nyaka jood bura ti machiegni gi jopuonje gi PTA members mondo kik mibadhi donjie. Lakini pogo basari ema pod aneno ka ok ber ruok Umoja One Ward nikech ene lwet MCA. Odhi mbele kowacho ni MCA wa ber joma oluore maricho. Chopo ir MCA wa no en mana lweny. Penjna welo ni kanyo inyalo tim nade. Awinjo ka Mwalimu Peter Orero wacho ni opogo basari kende. Chik wacho nang'o ng'ama owinjo ket basari e lwete e kind jaod bura kod MCA. Lera uru kanyo. Nyathi masomo dala to dak kuom ranyisi Nairobi Embakasi East owinjo yud basari kanye. To bende owinjo oyuda from both ends e seche ma nyathi moro okoso. Mae timore to ok ber.
jonyuol moko nigi connections malach koro gifaidika. Aluo twak ka an Umoja. Akia ni wamake mana gi kanyo. Aya ote mara Ogayo Steven nangwa sombange. Aya ote makamba nangwa sombange mano mara Ogayo Steven. Winjo kanyo penjo Maruth Nyathi Ochieng' penjo kaachiel kod paro mane jodaka e kaunti ma Mombasa benene nitiere godo. Mesha Kodede bende openjo kanya geno ni pod uparo gima Mesha Kodede openjo. Wadong kod dakika matin kende. Akiane en matin ne dakika 15. To atieko twak marwa okinyi makawuono dakika 10 kende ma wantiere godo. Wachak kanyo kod gino ma Mesha Kodede openjo jopuonjre ma koka donjo e form 1. Gintu timo giyo machalo nada. Chak kodi Mheshimiwa Orero. Mokwongo samoro onyalo bedo matek to bende ok otek nikech ka nitie japuonjre madonjo e form 1 ng'enygi nigi calling letters moluongo gi skunde moko to konge calling letter orito donjo to sano pod ok wang'eyo ni chiegni ibindike skul mane koro nyaka oriti moyud calling letter mar skul to ok ochuno no bede gi report forms ka osekalo gik moketne ka wayudo ni birth certificate ne ber en nyathi ma opuonjore constituency kata odak e constituency criteria gi osekalo te to barua manyiso no oa e skul ni kata report form moonge go mano ok wabing'i ahinya nikech samoro form 1s pok oyudo kata mana report form omiyo wan wamiyo gi amiya kaluwore gi skul ma oluonge to gi kaka janyuole en jachan kata oko jachan waonge gi problem gi jo form 1 to koponi basari odeko kaka sani nyo odeko ka jo form 1 osedonjo wachiwe gimoro April kae kadhi May mano to koro yudo ka jo form 1 go osebedo gi report forms makoro miyowa easy time kwa nyalo ng'iyo ni adieri en skul makama machiegni nikech ka ok indiko ni odhi e skul mane to chiegni jomoko dhi mausi nikech ka nying skul onge to ginyalo kawe ma gimi nyathi moro mane skul machielo emomiyo ineno ka waketo ni nyaka owach ni admission ne nie skul mane kindiko open check to jonyuol gi wa Kenya kama ji wakora inyalo yudo kokawo check ni kendo dhi puonjogo mana nyathi moro kata nyathi owadgi moro to weyo nyathi mo deserve no winjo omi check ni mar ariyo neno kopeny kacho ni awacho ni apogo check aselero kani an ok andik check nitie committee mar CDF wan koro wadhi kacha mana mar present nikech macha constituency ni iluonge gi jo CDF kendo idhi chiwo chieng' mimiyo jogo check mondo gine ni NGCDF gi otimo tich maber kendo makare MPs ok ndik check nitie NGCDF committee to gi fund manager matimo tich mana. Wilberforce Otieno ong'isa na penj ne wajumbe weche jawuok ni MPs tiyo kod proxies e constructions aspect ere adiera mani kanyo Mheshimiwa Masai. Kichwa save time penjo Morero duoko cha ada wacho ni sani koponi presentation na ber donge to idwa miya trophy moro Joyce mong ni miyago idhi manye director ni moro tichiwo to present koro samwa chiwo check chal kamana joko setime to bingni jomimiyo check gin joma noyierowa koro wachalo joma present negi gik machielo wach mar proxy ok wanyal generalize kaka nani nowacho owacho ni moko koro karato mano onge koro kuonde mamoko ok daduoki but ka mano timore tit can be ni ok ober kech dhi keto gimiluongo ni conflict of interest nikech wadwa save time ng'ato nowacho ni basari ni kind mjumbe koso MCA basari mar county mano jo MCAs go nyalo wuoye to mar national tema koro wan related go kaka wajumbe tok dago mar mondo mi watiek twak mar okinyi makawuono kapok watwak e weche mabende ni winjo ka jodak moke county ma Mombasa wacho ni bende nitiere kaka inyalo golo omenda ni mar NGCDF e lwet jaod bura to bende kopogore kod mano ncha waneno ka mano speaker mar od bura Moses Wetangula bende nolieko ni ber mar mondo mi NGCDF ni mar mondo mi ogole mar mondo mi omenda duto ma ichwalo ahinya to mano masiro som nyithindo bed consolidated gino mabende no sir kod mano gai mar do mathakome ko wacho ni onego bed ni obedo consolidated mar mondo mi kaber to oket kata weche go mag somo mar mondo mi obed nono e pacho kae
Kopo bende nyalo gol kata un kaka jod bura ke ana chako di mesha kapok awinjo pach Masara kachiel kod Orero. NGCDF ni bende nitiere kogole e lwet jod bura bende nyalo konyo e yo malach mopogore kod kako konyo sani. Erokamano Joyce. Adieri mantie en ni proposals nyalo wuok from quarters mopogore but seche moko giwuok at the heat of the moment sama discussion obiro mar weche mag nikech gima nokelo wachno aparo ni en the new funding model ma sirikal matiyo sani okelo to jopiny kata students winjo pek kuom that new funding model. Koro that debate extend nyaka e bursaries mamoko machalo ma olwar kuom NGCDF. NGCDF ok tim bursary kende, nitie other aspect of development ma NGCDF timo. To gima ok ang'eyo kendo gibro lero whether samimi 100 million kata 150 million en ni a certain percentage obedo marked for CDF nikech kawa wacho wach riwo all the bursaries together mondo water to the Ministry of Education mondo wawach ni all the education is free to onengo beni either one gi a clear cut ni wawuoyo kuom the one mobedo marked for bursary only nikech gigero classrooms gigero office mag chief gigero other things within the constituency that CDF oken bursary as a whole inyalo mi 150 million to only 30 kata 50 emo the bursary to 100 million timo gik mamoko. So conversation no kata twagno ok onengo bet generalize ni wadwa ni CDF te okaw mondo tere school oriw. Onengo bet ni wang'e ni percentage mane mwadwaro mamano to conversation manyaka bedi mondo jopiny oyiere ni kaka jo Kenya ni wadwa nang'o wadwaro ni wariw gigi te mondo tere school kaeto wawach ni education is free koso nitie kaka wanyalo save bath CDF mane timo gedo mamoko mondo en odhi nyime kamano ka part mar bursary emoter kono. So mano conversation ma pod ok nyal rumo sani ang'e ni pod obro dhi nyime nyaka e kinde mabiro. Erokamano. Mheshimiwa Masara. Aparo ni dede tieko wachni. Funding model masani ma wan go gi shida matin. Jatich modak gi ng'ato Karim. Donge kojaso form to wacho no Karim. Idhi kete band 5. To en nyathi jatich. Iparo ni ma bende konyowa. Omiyo gima wacho ni ana advocate ni devolution onego dhi piny nyaka e ward level. Wadwaro kata ni wards e county kocha obed gi ward development fund so that ward ka ward nyalo nigi rightful share margi in the county kiti mimiyo gi cha. Right now governor decide gimotimo gi kako timo wachalo ingeni county chalo ndalo Moi makani wer ni Moi maber to ine meyudo wadon wagol county kanyo waket gi era ma wan go sani ma ward ka ward ong'eyo gik monego gitim kendo gin sure ni so long as ni pesa obiro to kata MCA gi oto ineno sani constituencies wan ga ariyo e Kenya kama wajumbe gi nyoto pesa gi ma CDF tingene de okana kana tiche mok nyal ti kode so wadwaro ni pesa be devolved. Koro tiende ni ok udwar kalo paro mano mar free secondary education gi university kose? No, kopo ni free education dibedo free. Manyiso ni ja Kenya mora di somo nono, mano we don't have problem. Mano irete dibedo gi bursary in the constituency level. Our only concern enia pes mose bedo consolidated, mose succeed in money. King'io infrastructure fund mawe ministry. Itere mani skunde momeo modhiero ok yude. Kiyudo capitation sani madhi skunde. Mondo mi skunde yude en lweny. Iwinjo? So emomiyo gimanyo jopiny oseyudo magin go piny ok wadwok malo. Wamedo mana dhire piny mako yudo rogue government. To un gi kamoro mutimru nade mimakoro. Ineno sani gimomiyo pogo tero pesa masinani ni ber. Wan kaka joluo kecho nyocho waonge presidency but pesa counties to yuda counties wang'wen yudo da billion mane ok wayud chon sama pesa no bedo consolidated ng'iyane before devolution billion project mar billion mane nyalo dhi e Nyanza mangima ne ongi
to sani wan gi over 40 billion makata wawero ng'ano kata ok wawere to donje counties wa. Koro wawacho ni pesa devolution wamedo duoko piny odhi nyaka county. Wach ni mogik Mheshimiwa Masaba. An akwayo ni meda time matin. Nyinga no bedo mention e wach mar ni pesa ma Suna West nokotiyo maber. Ada wacho ni kosa notimore. Higa mar omenda no Suna West constituency noyudo $32 mar basari. $18 ne en mar secondary schools. $8 ne en mar colleges gi university. $3 ne en mar social security man wachulo ne ji NHIF. $3 ne en mar tero ji driving to kata kuonde miluongo ni ang'owa polytechnic. Tadwa wacho ni e higano ne wachulo pesa $3 ne wakawo NIF kendo ne wachulo kata Joramogi no cover event no. Wan gi documents kana keloni wang na weni manyiso skunde manoyudo pesa Joyce NHIF nika to gi skunde manotimore e skunde malokol kende ma Suna West and Suna East e CDF maigano noyudo $11 ma wan gi receipt gi. Koro wawacho ni nitiere kosa manotimore onge pesa molal e Suna West kech kora penji kane wachulo NHIF an gi receipt ka $3 jo mag driving ka $3 mano $6 to pesa to ne wan gi $32. Nyiso ni ya kare e higano ne wachiwo $2 kende nikech wakwalo $24,000. Koro nyiso ni constituency mangima ne watero $2 which is not practical. Kora wacho ne jo Suna West to gi jo Kenya mangima ni pesa molalo onge. Pod wan gi nafas ma wabro dhige e committee mar parliament miluongo ni NGCDF mibro luong fund manager. To koro kelo receipts to kelo gik moko manolal. To wawacho ni e siasa ka ji opiema gi tich ng'ato gi weche ng'ato. Ji owe yware mar chafua ji. Nanga ng'ato nyalo lile to kawo moloke go to pod obedo mana maler. To tich ma ng'ato tiyo ema dhi duoke e ofis ma intie kata nyalo gole e ofis ma intie katere mbele. To tich ng'ato be ema biro gole e ofis ma intie kaduoke dala. Erokamano ahinya Mheshimiwa Peter Rero pachiko tudore kod wachno mar golo NGCDF e lwet Jod Bura kaachiel kod wachni mogik. An mokwongo anyalo wacho ni kaka jo ODM kanwa campaign ne wawacho ni Kenya ka nitie pesa manyalo miyo ji timo free education chakre nursery nyaka university. Kata diere Kibaki ne nitie pesa mar free education. To NGCDF no pod mana ne nitie. To gini koro biro nikech sirkal modonjo ni okoluwo ratiro ahinya kuom chiwo pesa kaka idware. Giketo gimoro new funding model ma koro konyo mana universities to ok konyo nyithiwa gi. Ma momiyo conversation biro e wach NGCDF ni. To kitimo public participation maber ang'e ni at least 70% biro koni ni bursary ma MPs nigogi osekonyo nyithindo ma jochan moloyo kaka bursary mawuok e national government. To ka wan gi system ma flawless minyalo ter pesa gi te twang'e ni nyithindwa dhi somo kendo pesa ni dhi giknegi mano twayie yani gigi oriw. Lakini Kenya ka an principle ni konwa ni capitation en 22,000 to an onge higa mana yude 22,000 nyaka wuok. To sani ka dhi education committee osewuok e 22 oduogo 17. To 17 ni last year skunde mano yude mogik no yude 11,000. Tenene 6,000 bende ne okotere. Ka koro capitation kende mawinjo bed ni support schools ok nyal trickle down e skunde go. Makata sama wawuene pesa mar first term mar skunde poko chul morum. Koro pesa ni kochako tere national government be wan ga dieri ni jopiny dhi yude. To ka ok giyude to udhi penjoga. Afadhali MPs maungo gi munyalo dhi mukone ni mung'e ni nyathini jachan biro time maber moloyo kar tere national government. Wach na mogik ting'e na jasisa nyaka mos jokibira. Mage jok muketa ka igeji gin bane machiegni ka. Aduko ne gero kamano nikech ne giyiera od bura. Anyalo biro mawuo gi jopiny kendo gi jowa mabe joluo kwa wacho kaka watiyo gi pesa NGCDF kendo an atiyo gi pesa no yo makare kendo jopiny biro jaji kwa tieko
kendo basari wachiwo maber ne jopiny. Erokamano ahinya. Dede puonjri 30. Wachna mogik, akwayo bunge marwa endo I'm glad ni wan gi waheshimiwa ka wamanyeuru kaka wa harmonize wach mar yuto kata allocation mar CDF. Kech onge tiende constituency moro imiyo nyithindo 3,000 nikech mjumbe onge gi enough money. To constituency machielo to nyathi yudo check mar 15,000 nikech jitin kanyo to pesa miye marom gi bunge machielo cha. Wamanyeuru kaka waketo equity e gini mondo ka nyathi kama gin nyithindo 100 kende to mbunge makanyo yud pesa moromo nyithindo 100 to kik wami mbunge makanyo pesa moromo nyithindo 800 to mbunge machielo to nigi nyithindo 800 to wamiye pesa moromo nyithindo 100. Biro nenore marach nikech Kenya te onego bed ni yudo support mar CDF kata mar basari e yo mowinjore. Ok ang'eyo but en conversation monego bed ni bunge wa ong'i ahinya matut mondo kik bunge moro wuog above ni enomiyo ji 15,000 to moro ni enomiyo ji 3,000. Koro mano ijajo go ng'ato ni en okoti maber nikech en ochiwo 3,000, ng'ane tiyo maber nikech en ochiwo 15,000 to pesa emomiye matin to en gi ji mang'eny. Erokamano ahinya Meshako Dede, Mheshimiwa Peter Masara kaachiel kod in Mheshimiwa Peter Orero kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwag kotudore kod omenda mar NG-CDF. Ang'e ni mbaka ma kamae pod en mbaka ma jopiny onego bed ni ng'eyo adier mare kotudore kod omenda mar NG-CDF. Nyakwara Mogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani machopo e giko mar twaka e chenro mar mbaka romo okinyi ma kawuono. Ote magwa neno gibedo mathoth ahinya, goyo mos no kasomo gi duto, kata kamano med mana chwalo gi mbaka ma kamae pod nyalo medo goyo kata kotudore kata kokale yorewa mag tudruok mago mag mbui. E lojogo duto ma oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo director marwa mar odiochieng' ma kawuono Alex Obado, jo mak picha, jo mak duol, jogo mantiere TX kaachiel kod graphics. Wagono erokamano ahinya kuom neno ni Nyakwara Mogi Ajwang' oyudo chenro ni e yo makare. Ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani. Nyinga Joyce Oduor. Are you tired of the ordinary? View Travel brings Paris, the city of love and lights, closer to you. From the famous Eiffel Tower to luxurious restaurants, we've got you covered. Discover the beauty of Paris with our exclusive packages starting at just $1,905. Enjoy a 4-night stay, return flights, exciting tours, and unforgettable dining experiences as you discover the city of love. Be guided by our English-speaking tour experts to ensure you